matimore Kisumu County Assembly, wachne Roma MCs moko, wachne kagi temo kolo gik matimore executive, to gin jogi kuma e bwogo, igone gi simbe, gimoro kano seke ligwingi to nyaka yo mondo biduok chien. Gina diri koso gina diri, yuarok nitiere e board ne Roma ndiko japinyi tich e Assembly ma Kisumu County koso onge, bende wacho ni pod ginindo tanda chielo kod sirikal ma Kisumu County magadiri koso gin. Mheshimiwa Otinda Amollo no gol e komit ne Roma mare JLAC ka chiel kod moko mathoth molo chutho. Maeri en speaker mar County Assembly ma Kisumu Assembly mano yudo unqualified auditors report mano manyiso ni gitiyo maber koda gi pesa. Keno wachna den report ne Roma no golo kod Auditor General e thuolo mano sekalo chien live. Gibro bedo kar kanyo ero koso gibro dok chien kuma noti mok ber ahinya koda gi pesa mar japiny. Mheshimiwa Jack Elisa Oraro chenro mari mar kuku mar wach. Mheshimiwa edenani maber sut onegore kuomi wach gudwa samani ni kidonja bena acho ni oyo bena renge adhi ginene hanga mara gigol na moro matinda bena bigodo ber ndalo mang'eny wachak e gima notimore nyoro noneno kano gol migosi Otinda Amollo e komiti mar JLAC magi gin yawuot luo magi gin jogi kuma piny luo geno kuomgi ang'o matimre luo gore gi luo giwegi koso erokamano amba nano gima kamano but kaka mati assembly kile muda na assembly yes chike wa mag assembly lo chalo gi okidwa chalo but chalre gi mag national parliament yes nitiere gi broni standing order I nitiere gi committees committees nitiere sectoral committees called select committees yes JLAC en committee mar law mochung'ne chike weche mag justice kata legal affairs to kata na assembly kapok abedo speaker paro ni ng'eyo ni nantiere committee mare lono mali committee man chamare ko yera speaker ko nyaka machielo ne kawe yes lokruok man assembly ni gima kawaida nyalo ga ketie committee kata golie ng'ama ketie committee en party mari yes ma ketie committee kata nyalo goli koro samoro ka okiserve interest mar party e committee to party ni gira telo mar goli mondo giket kama serve interest anglo tera e penjo moro mheshimiwa ni to bende nitiere yawuot luo kata nyilo minyalo wach ni nyalo bedo loyal ne party mar ODM kata jakom maingo Otinda Amollo gini e winjo wacho ni ka okiserve interest mar party yes ingeni anyalo bedo loyal ne kaka an party mar ODM party mo sponsor yes kabedo MC kendo kabedo speaker to kata kamanda chungne joma ntie assembly te but joma no fronta ne gin party mar ODM yes anyalo bedo loyal mar party mar ODM e weche moko ai nitie kama interest mar party nitie tapogora mano kendo no momiyo party mondo wach ni koro kasabu dana moro nitiere mawinjo ni Otinda Amollo no gole kom nyoro to penjere ni to gima mheshimiwa Elisha Oraro wacho ni loyalty to kod bedo ne interest mar the party pogruok nitiere kaka kanyo kuom ranyisi sani ero wach ne ibiro mondo mi kata gol gavana moro ere kama loyalty betie tere kama interest mar party betie adiri makende ni samo we kodi ni yes party mar ODM osekawo chung mar yes nigi siro wach mar BBI kaka entieno yes nikech en gimo kel gimo ni popular initiative yes kendo kinyo malongo kelo katiba achalo ka gerot sama isegerot to nitiere ibro loko dok disa ket koni lok rangi ni rangi kamano kamano en gima continuous yes to kinyal lose at the same time koro ka chung mar party en sama wantie ni nyaka wakal katiba ni kaka en ni okelo bedo 100% perfect nyaka bed gi madoa to ka atamalo mang'eny osebedo ni ber to party wacho ni wan chung marwa kaka ODM en ni wet mango wakadhe yes ai to kiyigi gima kamano koro nyaka kel ng'ama oyie naiso diko kiye goto bene idonjo e jok moyie kande amin kika polinja party yes to lego beni ka majority osekadho ni mai gima debe yes mane gimi chungo mheshimiwa esero golo Otinda Amollo koso kesero wacho ni assembly ni gimo ni standing order yes to ok en gima rach en gima normal kata mana next year samoro bedo ko chako doke committee yes en gima nyalo gol kiti committee machielo ngama chielo saf kanyo kero ching machielo ine committee koro en gima normal koro mheshimiwa Elisha osero koso kosero adwani vita maler yes ni it is normal mondo gol ng'ato committee oket ng'ato moro machielo mheshimiwa ng'ato biro penjo gimoro ne gik ma mheshimiwa Otinda Amollo orengo kachiel kod okong'o mgeni wachi goche ni yawa gini nitiere kamoro ma chiko kodhi godo makare emwa tem mondo mi warie kik bi mako koja cha no neno kanche chike manokalo koda gi Jubilee e National Assembly ng'eny gi High Court noketho oko iparo ni mano gimondo beni chike it koso wach ni onge wende
question kuyo mopenjore mokwongo. Yes. Sama BBI ochopo kata nyaparo kabiro e studio kami penja wach mag BBI malero wach mag BBI. Yes, yes. To ochopo kama koro kele assemblies mondo wakadhe. Mabe naparo kiwinjo samoro jawany Kisumu kaunti kadho BBI machal nade kamano kamano. To kokel BBI to mage jama nitie forefront kawacho ni BBI nyaka tim nade nyaka kae. Kendo ne gintie mesa kama ni tede. Bengi mide loka Kama ni tede BBI mokwongo. Yes. To the same things magiwacho gi. Ne nitie chon. Yes. Kuro nyalo miyo ng'ato bed gi paro to kara jogi to wachano nikech sama gini nya chakore mae ka statement mare nitie gini media maru ne okriambe nikech gikano records gima ng'ato nowacho kata gima nawacho e kinde cha. Yes. Ka wacho mopogore nyalo kelo macha miket gi mi compare gima wacho sani opogore gima nawacho Mani wacho chien. Pas one kaka party mar ODM nowacho no kadho BBI ka BBI obiro e assembly for example ka Kisumu county ne wadhi through BBI ma nitie referencing mane waneno karach an gi WhatsApp communication mana communicate ka penjo ni I've seen gima just kama chal kama to wacho ne discuss BBI based on content tiende ni wang'iyo ni to ang'o gini mana BBI ko wach ni pesa biro county yes mano ber ko wach ni wabedo constituency area yes mano ber ko wach ni youth commission iketo yes mano ber wayudo gimiluongo ni water development fund yes mano ber ko wakadho BBI based on content to katiba mar Kenya wacho niya Yes. timo formatting koro maobi mokwongo maobi mar ariyo to gi referencing ma e referencing mano ok tij assembly ok tij national parliament mano tij attorney general ema timo tij referencing so we were aware ni nitie issues in terms of referencing formatting to kod kata mana punctuation Lakini content is sawa kata mana the two bills miwacho ni opogore. Yes. Moro will be published 21st of October 2020. Moro will be published 25th of November 2020. One more discussed bill will be published 25th of November 2020. Muborwa called IBC. And kan waneno kan nitie problems reference ko penjo to what need the correct one and 25th of November 2020. And I went and checked. I don't come on bill ma IBC. Kari kado penji ni bedi ni ini assembly mari ena chielu kuma assemblies mano kalo BBI ma fake. Wakado onge BBI ma fake. Yes. Onge BBI ma fake. Yes. All the two documents give back BBI. Yes. But more ni challenge in terms of referencing. Yes. Tiene Ni andi kamagi upogore. Okupogore. Yes. Andi kacharre. Okay. But referencing. Kido loko katiba. Yes. Kiwacho ni delete paragraph 1 Yes. in section XY. Katiba machon. Kwa hiyo kasa mwana wach ni delete paragraph 5 in section XY no or refer to the wrong section, which is normal. Samitimo bill na mnasani wa kado bill more. Yes. It's very normal. Ngama koro timo the referencing and formatting. Mano iluongo ni attorney general. Mano tije. Okay. But the content Yes. and the general presentation. Yes. Mano tiji National Assembly kata County Assembly. Reference, content, Reformatting. Maoge in terms of the commerce mo Kenya winjo nyaka wamany mana speaker mar county assemblies makalu mondo bibi kairi mheshimiwa Jack Elisha Oraro live wacho ni Haron wach mar golo ng'ato committee ni gimi nyalo tim kawuono kinya chak dogu kendo opogore ang'o maber sani ne piny luo gikale kaka en koso gidogi wach pach gimoro tera dieri manitiere ni gini eri kokal to keugonea biro nang'o kom momanyo mondo mi oyudi bedo ker mar piny mar Kenya ka hikalo 20 to kod 22 mheshimiwa kawatieko wacha achiel mar BBI ni eri japiny penjore ni to gini eri en gima nitiere gik moko madongo maberie moingo ma jotendwa gi kiwacho gieki mondo koro ging'ia kamano koso Ero kamano. Sana po oganda maluo. Yes. Pod dakwa oganda. Kani mai kamera matiyo go Yes, wach yes, jo. yes. Pod dakwa oganda no ka through BBI. Nikech BBI moinga tamalo approach ko mar gik mana yie beyo. Ang'eyo ni wach moro osebedo ka wachore ni mara go mi wan gi constituencies mathin to oganda mamoko mi constituencies mang'eny. Osewachore ratiro ni jo proponent kata jok mane chako BBI ne ng'iyo counties. Population mar county ema kwano number mar constituency monego bed ni bet. King'iyo for example kaka Homa Bay county di population mare te ka kata ni constituency ka constituency onego bed oganda 1,130 kata gi 30. Ibedo onego bed owuok constituencies aboro kendo kata 2 kata 3. Maki round off to biro constituencies aboro. King'iyo ka Kisumu county di population mare kuom ji 1,000 kata gi 300 kata gi 30 gi wiye onego bed ni constituencies 9. Mano omiyo med 2.
gi counties mamoko. But ang'eyo gima ji ng'iyo ni samoro ei constituencies mochiw Kisumu County ka, I mean ei county samoro nitie moro ma samoro ji ng'eny. To mano en tij IEBC. Kosewach ni Kisumu County yudo constituencies 2. Koro biro bedo tich mar IEBC kapo ni BBI osekadho mondo koro ging'e to constituency bedo kuma nade. Kuom ranyisi, kidhi kaka Homa Bay, Rachuonyo nigi ji mang'eny kabisa mondo obed ni pogo constituency. En jukumu mar IEBC mondo ng'e koro wapogo Rachuonyo koso wapogo maybe Mbita kata kuma chal nade. To contents mag BBI wach nyaka wakadhe. Wach moro bende wachore ma ji penjo. Nito nyaka bende jakom wacho ni ji okadh BBI, ere garanti ni bedo president. BBI ok obiro nikech mondo jakom obed president. BBI obiro mondo resources ochop kuom japiny. Kosekadh BBI ok ochuno ni ng'ama nani ba en president, nikech dhi yudo ka koro in gadier ni resources owuok ata malo 15 nyaka 35 biro piny ka. Manyiso ni udich gi pesa mabiro piny maloyo bedo keugo neko. Mano minde jakom bende wacho, okay, ni wang'i gine ikombo mamani, to kwachako ng'eni giri jakom kata gire President Uhuru Kenyatta, to wadhi lal. Wang'e ni gik mane yekagi, biro konyowa ma ok ochuno ni ng'ama nani mantie malo. To wang'e ni step 2, dwaher ni wabed gi gigi, to jakom bende otimo ang'owa, obedie telo. To wachak ng'iyo gini ka, wawek mix gik mokariyogi, wawek mix 2022 elections kod BBI. Wadivi gi wach mar BBI samongwe. Mheshimiwa Kailo oseng'iyo gimoro kaka onego bed ni ng'iye. MCs magi ywak ne ka ging'iyo weche kaka onego bed ni ng'iyo kendo gigolo siem kod mondo bed ni gole siem, to gin jok mibuogo iling thi ok owinjo kiwacho kada achiel isiro buogo ng'iyo mar MCs koso ang'o matimore molocho utho bende wacho ni board mari nitiere ywaruok moko. Ang'o matimore Mheshimiwa? Erokamano. All that thought live chendo mari mar kuku mar wach Mheshimiwa Jack Elisha Oraro, Speaker mar County Assembly ma Kisumu, molocho utho weche gi mag assembly mare kachiel koda gi MCs mowacho ni buogo ngimagi seche gi kuma giting'o wigi malo mondo mi giwach adieri ewi gige komok dhi makare telo nero mar Kisumu County. Ang'o matimore? Osiro koso kosiro koso magi mayuak mag ogwal mok nyal mondo dhiang' modho live chendo mari mar kuku mar wach. Machiegni telo mari mar chendo mari mar kuku mar wach Mheshimiwa Jack Elisha Oraro, Speaker mar County Assembly ma Kisumu. Achiel kuom gige kuma sani ri nyaka koro goye wang' kata mondo mi kol matut ahinya en kaka Assembly ma Kisumu tiyo. En adieri ni MCs kotemo wacho gimoro to gin jok mebuogo ngimagi koso magi gin mana weche gi mag ogwal ma ywa kipi. Mheshimiwa mana sema wacho penjo neno ogwal ma ywa kipi koso Article 195 yes mar Constitution Kenya, yes, omiyo assembly teko machalo mar high court, kendo iluongo ni en gi quasi judicial functions, yes, en gi teko machalo gi mar high court. Miyo ka ng'ato wacho ni ng'ato buoge, to aparo ni mano ok en adier, kendo daher mar penjo to gin MCs adi. Ineno MC achiel koywak koso gin MCs te. Kisumu County Assembly, yes, yes, ang'eyo mi fae naneno gimoro madhi around the social media ka MC moro wacho nobedo threatened nikech wacho 1 2 3 4 5 yene muna wach mari Mheshimiwa nitiere MCA ma weche mano wacho nobedo leaked mano the social media nitiere mano okay whichever way yes, the social media yes. mano oko tudore koda and then abend onge kairo for right of reply mara chini no wala diri kana no ko mara reyo nitiere MCS mose chopo ira mo confide gi dobogo ni haron gige kiko wawacho to jok bibo ngimagi okonya lose inyalo kaw gimano sekel mondo mi kata trailer mondo tractor mondo pur gari inyalo do kane wacho weche gi magolo waziri e kombe nitiere MCs wacho ni kagi wacho ni itiluongo gi mondo mi gidhi Juventure dhi goli e kombe magintiere koro nitiere jomo se confide ira to chik mar fombo yiena ni agengi kikawach sos mara ibuogo ji atema koso buogo ji ingeni aro ine wan ine journalist kata ja media makaw ga kulo macheki opande duto mar wach mowinjo anya wacho ni mago gin rumors innuendos to kod baseless allegations gimiya wacho mano chieng' achiel nitie ja media station mano gochona ka penja ni owinjo ni nitie bura moro dhi bedo Juventure ma idhi gole majority team to according to record mara nayudo barua kowuok majority leader
ni ka speaker nyaka gi informa kantie any meeting mabedo outside assembly. Yes. Ni gibibedo gi meeting lo ni parliamentary group meeting mar Juventure. Parliamentary group meeting mar ODM. Mano bedo provided for. Yes. In fact, in Kisumu County Assembly gileoga. Onego bedni parliamentary group meeting bedo as frequently as possible. Yes. Gimoyo gi discuss ma kuna nyisi ne nitiere motion mar joki wacho ni nitie moro mane the round ni waziri moro, one of the waziris mag the executive. As a party yaka gikaw stand. Yes. Margi iparo ka wacha kuwe party mo wache wach mara ya mi wacho loyalty to for the party yaka kaw stand margi. Yes. Magi wach ni one as a party wa support gini to gikolo gi one as a party or support gini. Yes. Mondo misama gimeno biro assembly to gi debate at the wall mar unity margi keche gimokelo gi assembly and the party ngato campaign lakini ODM mokelo gi mag party man sponsor assembly so that they can watch one language. Yes. Jite man Kisumu County Assembly tiyo kolor gi manifesto mar governor to gi police mag the party any county. Yes. Ko ya kan watni wan magi wadwaro en magema mane gima ne timore adadwa penji. Yes. Nito bendo gi mane feedback bende gima ne discuss mane gima da penji bende ni bende tire jogo kuma no gole kombe magi national county assembly mari but was not the agenda and I even got the feedback mari that meeting. They discuss their position. Yes. Kata margi kaluwore gi one of the motions manonego bedike marari. Yes. Kapoda niwa. Yes. Ingini penja ni ng'ato dwa kelo motion tidame kulo president. Awinjo wach no diri dek man tiere joma no gochona adahero jo media mako winjo tomorrow to penja mna clarify ne. Yes. Starting order number 65 to gi County Government Act section 40 omiso maler yo migolo godo CC member. Number 1 gross misconduct. Number 2 abuse of office. Number 3 failure to attend meeting mar governor 3 consecutive times ka okichiwo gimomiyo okitimani. Number 4 ki violate the Constitution of Kenya or any other written law. Magiluongo ni grounds manyamiyo ng'ato bedo impeach. Any particular gin weche madonjore gi weche ma awacha dekgo. For example, kumranyisi kwa wacha ni abuse of office. Nyaka wach ni abuse of office ni not imango. Pas ka ngata ya public member nyalo kelo motion. Mano chopo kama Haron osewacho ne Jack timo marach kora setero. To nitiere pogruok ni kata tinga dhoga mondo achi ni Jack timo marach. That's why I'm telling you. Yes. How to get record bakamano. Because I'm a chair powers and privileges committee. Okay. Kama ngato bogo ngimani. Yes. To nego beni kelo na report. Okay. To what discuss conduct mangaro be member kata ka enoko nitiwe na refer. Barua Monday kuke powers and privileges committee. Yes. Wanyalo refer ne DCI, wanyalo refer ne institute mora to take action. Achiel kuom gima natimo ma nyako ket record straight ne chenro ni rene MCs mano wuoyo kuoma kana doga timo nondo mara kobila ok ne go report margi. Koro anyway koda ginyalo leg mok gigo to ginyisi mano kwang'eyo. To bipani nyalo bedo ni samoro ne uwinjo kata jo assembly no winjo ne gino chopo media magi nguko kang mane gidwa dhi kawo mar golo jogi kom. Adwa confirm ya watu ni moro katieko. Yes. Anis ni grounds to the particulars. Yes. Ma grounds gini weche ang'wen ma wacho ka. Yes. Particulars koro gini weche ma siro kaka ikawo ni abuse of office ti wacho. Yes. Then even tie katiba wacho chike, not katiba but County Government Act. Yes. To kodi standing order. Yes. Onego bed ji adi. Okay. Masan gini. Tikele nango, ucho puinga. Chopi clerk makene speaker makene clerk duogene speaker dere house committee. Ichiwo notice out to submit notice temiyo ng'ama da bedo impeach. Okay. My is not the first time. Yes. My impeachment motion bire. Yes. Assembly. No say biro ga chien kacha. Okay. Yena muda penji mari mheshimiwa kigo wangi kaka assembly kata MCs magitiyo bineno ka Kisumu County Assembly timo oversight yo makare live chendu mari man kuku marwache mheshimiwa Jack Elisha Ronyisa ne Haron gige kuma wacho ni bogo ngima mare MCs noero gin mana weche awacha gin weche ge kuma onge korgi koda tachgi adiri biro ngere ko chopo wangsa gibiro go report mari ko bila adiri bogo ngima gi koso gin weche awacha kaka mheshimiwa Jack Elisha wacho e chendu mari mar kuku marwache scorecard mar assembly mari jedum 0 to 10 betimo oversight We are 7. 7. And Anyalo justify man.
pok wachopo 100%. Onego bed watimo oversight 100+%. And aseapia e program mari, ok dichiel, ok diriyo, ok didek. Ka nyisi ni achiel kuom thoro wach mano an godo en ni ere kaka wanyalo improve oversight. Kaka watimo oversight mopogore achiel ni wan ni mondo wa champion consultation kata twak e kindwa gi executive. Misebedo wacho mano michalo gimunende gi executive. To waneno ni Anto jomoko bende wacho. wacho panyama margi. Wacho in git ni wacho panyama margi. Okay. Do michalo gimunende gi executive. Yes. But the truth is here, one government. Kata wahero kata kwahero. Waliwo ni Kisumu County government. There shall be. There shall be a county government headed by the governor. And in the county government, there is the executive wing, yes, and the assembly wing headed by the speaker. The work of the county assembly watch came in a day. Legislation, oversight, to representation. Yes. Very clear. Mar governor mostly implementation. Kuro ka one tier assembly. To one yane budget nango. Every teaching of the budget to Karasam Kaguna one day budget. Mar Kisumu County Assembly. It means we are doing our oversight and check on need to executive Tiana Chanali. Wasn't the party moment. Okay. But opposite me 100%. Japinyo wacho ni mukogi to uleng. Japinyo wacho ni ngama yueyo Kisumu kogwen en ng'at mapok ochul nyaka sani eri. Japinyo wacho ni osuru mane jo Kisumu County ogore piny Pangala. Japinyo wacho ni kawuono no mak kamoro ni dhi muki kama iri. To japinyo kuj ka ulosi. Lerno ni mano bende ni kama tich monego Adwari members yes, wachako live coverage. Yes. And mane achiel kuom gimomiyo na wacho ni yes, yoda keto wach mar live coverage. Yes. Gisani wan mane Facebook kod YouTube. Gidhi e Facebook County Assembly of Kisumu Broadcasting Unit. Nitiere clips te mag assembly. Mondo giduok na report ni pok owacho gima kamano. Waselose. Okay. Kendo wasechiwo recommendations. Kendo pile ka pile waneno ka nitie improvement. Samoro improvement ok dhi gi speed ma ji dwaro kata ma wadwaro. But at least nitiere improvement. Check wacho mar muko. Yes. We are aware. Those mukti. And wasebedo gi discussion e weche mag muko. Kata kwa recommending muko mudo. Aparo neno kancha muko lok chien. Kwa recommending mudo muko timnade lok chien. But adwaro wane jo piny. Kisumu County nitiere groups adek ma muko. Sani fak gin ang'wen. Group mokwongo en county government of Kisumu. Gimuko lope kata kuma ji ogede magin public lands. And members support gino. Ni kani nyakwa lop japiny kama nogere chiro. Okne. We amondo golo kere. Mana chiel. Nambari ngama. Mana ariyo e county government. Yes. Idwa tim development moro. Kaka koro Kibuye. Ogolo mano mondo gere manyien. Apani sani gero chakore dhi mbele. Group mar ariyo Yeri to podi no watch ni 6 months kibose rumo. No. No watch ni 6 months kibose rumo. Umuke tarik ariyo Okawacho ariyo. Okawacho nyaka chop sani choche kene mantie mano gari chono Get me clear. Okawacho no sawacho ni gero dhi mbele. Sama wuoyo kodi ne. Yes. Book I confirm Aweka Foundation iketo Kibuye chakore last week. In engineer. I'm 100% Samo neno gimoro pogre gi No, Aron Aluka. Yes. Kalo Kibuye kanya no kadiot. Agi make sure na go picha ma oroni. Kana de ka video clip. Yes. At least make sure you look one Leo na jo page na pinjiki chakore. Okay. What did then? Abro timo mano. So mago muko madhi county. Yes. Muko mare en majondere. Wan kod Kura en Kenya Urban Roads Authority. Mochune weche mag town, deri mag town. Agi Kera Kenya Rural Roads Authority mochune weche mag rural areas. Wan kod Kenya Urban Roads Authority. Magi gin jondara maluwore class par ndara. Jogi muko kuom ranyisi itieko ndara mowuok Kisumu roundabout, Kisumu Boys roundabout kadhi Kakamega, station mari Kondele nyaka Mamboleo ka. Nyo gol ji e wayo. But you see, ji kia pogore na muko ji. Nitiere kiwuok Kondele kadhi Kawash. Kura nochiwo notice ni mondo ji wuoge e bath yo. And by the way, ana support gin one way or the other. Kidhi e county towns mamoko iyudo ka ji ogede mabor gi ndara. Kech mokwongo en risk ne ngimani in mibede bath ndara to kanyalo timo nade. Mar ariyo en way live. En kuonde monego bed ni gik manyalo savo ji kaka pathway, telecommunication lines nyalo kadhe, pi, sewer line and the rest. Jogi muko to ji kuongo ni jomagi mamuko to gisechiwo ga notice. Mar adek en national government, yes, especially railways. Railways repossess lopegi nikech apani yora wer ni relu bedo revived. To nitie kuonde ma 15 years ago, by the way, ng'ato kobedo kamoro 15 years ni chalo gima koro mano koro dalani. Yes, lope nobedo marked ni mag reru
to nikech reru nodhi otho sani ni higni 15 chaka ne reru we ringo ma ji nodhi okele mong'iye ni mago koro puothe. Koro reru kawo lope gi bak gimuko to ji kia pogo ni ma reru to ma county to ma jondara. Okay. Group adek mar ang'wen kiwasko sani golo ji jomobede siwa line ke ji complain kidhi migosi waonge gi siwa line watimo but ng'ato gede chuny siwa line koro giri possess kuonde mana weni way lives ma siwa line timangowa kate koro adwa nyiso jopiny ni wang'eni to en group bani. Yes, governor is the head mar county government and I want to urge this agency step obed national government obed kiwasko obed kora obed kera ni ber ka coordinate koro governor timangowa ng'eyo to convey the information, otherwise confusion debate ni governor timangowa nikech ndalo moko miriambo noriambo ni jok manomuko kibos ni ne gin jo railways mana dier ne gin tiwacho ni county government ne kia seche geko geche mag county nodhi kunero soja geko nodhi kuno kata kamano mano nwasepenjo. I don't want to speak on behalf of the I don't speak on behalf of the county government. Mano menyisi but I like to say mlanike magema mabuko gik moko e town and for what reason. Mano mewacho ni nwasepenjo telo mar kanjo mane giselero kanyo bedo. Mheshimiwa party moro bire Nyanza PDP. Party ni cha Ang'o mi ugoyo party? Party mar PDP. Yes, and for kamjo kabogo party mar PDP. And gima sewinjo ko wachi. Yes, which is normal. Sani anja ODM. Ka they are registered for the Kenya. I should leave ODM. So gimo wacho ni ka Obado man party leader mar PDP no yier kod ODM. Ka koro sai chungelela no sai register ni for party leader mar PDP. Koro nego wuoge ODM. To poka winjo kama go party mara mora the political space mane gwenge manyanza ineno ka wasechopo area moro ma wanyalo yie parties moko mang'eny mondo bi e piny. But party tigaga kata assembly Kisumu County Assembly one call for Kenya. Okay. One call independent, one call ODM. Wach mari mugi kinyo kamera ni jedo. Jo piny wabedo gi kwe. Kisumu County Assembly ochunga tiende mar timo oversight. Representation of legislation. Wawe kuru dhi kuonde moko winjore. Kanite wach moro machalo ji wakel through the right channel to the assembly. Nitie dhok moro polisi tiyo ni ile maneno isiyokuhusu wachana naye. Koro kikwa wachana gi gigi but okelgi mondo gibed gi gima ochopo kumwa mondo wanon gi kaka winjore. Bogi budget ma 2021 2022 osebiri assembly. Wabro chako ng'iye gi sectoral committees, wabro kele for public participation. Wakwayo ni jopiny oungwa lwedo watimo ma mondo mi Kisumu County dog look stage machielo ka stage machielo. Otherwise weche ma nyalo winjore kod gi kocha kuonde mwatiye en gima normal. Gima important ni waduto wang'eni mondo Kisumu County ogerre chop machielo. Dayo mano gono kura kik ywagi ni Kisumu mukore kata Kisumu dhi marach to uling. Lai wechendo mari mar kuku mar wacho ni Haron gima governor ma Migori County His Excellency Zachary Okoth bado nyalo timo en weyo chama mar ODM mondo mi odhi mare adiri makende waparo godo sigana Raila Amolo Odinga bende kano jok nowacho ni oyo aweyo achuyo koka adok kendo kwae jopiny kura mondo mi chak dog yiere no dhi sigana kaka jalnero mano chako dogo loyo kendo mano duogo e bunge machielo kendo Mheshimiwa Zachary Okoth bado inyalo timo manero inyalo chuyo koki mondo mi wuoge chak dog de many kura kendo ka iduogo adiri piny luo nowachi ne kara en adiri entiere koda gi joge live chendo mari mar kuku mar wach county assembly do ero masani na chielo kum county assembly zigwenge makaluo kaidi mano tiyo maber koda gi pesa mar japiny awacho pile ne karach to wanyiso gi adiri maonge dewa wang'ato kaber bendo wachiwo puoch gi pak ne county assembly ma Kisumu kum ne tiyo maber gi pesa mar japiny nyinga en Haron Otieno wachako dogo time kendo chieng' machielo gi malit na hinya en kipako janyuo kongo to chieng' machielo inyalo biol kongo pi kikuone kongo pi mheshimiwa Mata kwa dilo sana wanyalo bedo gi unqualified opinion. Okay, number 10 udhi bedo number 10 unqualified. Chopo singo mare, wacho singo mare obro kete no chopo koso ko chopo ulugi kende chelo de chieng' machielo kali pod machielo chako dogo wuok kendo nyinga en Haron Otieno bedo kuti no maber wachako dogo time kendo jimo manyien bedo kod week maber bende. Ergo.